chwal ne migao mararit mochung ne weche go mag omenda kotudore kod wach ni maradani. Kata kamano jopiny onego ng'e maler matut ewi adani e yo machalo nade kapok oket winjruok moro amora. Erokamano Joyce, wachagi article of the parliament, an act which associates kata mang'iyo kaka public nyalo participate gi private mondo at least kokiewa gimoro mamano come into now public procurement and disposal act of parliament. Ngini kwana wanyaparo just some months back, actually is it a year or less, some months back, jogo nokadho pen chik e bunge mane gikero ni koro sani mondo at least kana dwa lease kata ng'ato dwaro mana maybe uso kambi moro amora mar Kenya kae, they don't need ogidwaro approval moro amora from the parliament, ginyalo proceed direct mondo gitim gino. I think mano gimano oyawo a process mondo at least jogi nyalo timo gimoro amora at their wish, to unless maybe nitiere ng'ama is very determined ama ng'ama nyalo bed ni deal odhine marach kata maybe osebedo short change mbele kucho, inyalo wuok sana mondo at least ili gimoro ka ji nyalo ng'eyo. Koro mano koni gima the kind of government ma wan godo. Sirkal mano kana wacho from the very first time adonjo ka Joyce, both from the deputy president and now the president, magi jomakoro now they are together, their main aim is to finish Kenya. Wako nye, in fact watiyo gimoro kae. From the onset of kaka jogi act in the public limelight, the deputy called Jalop Mara, I mean for called Ker, the main issue kata maybe the bond manyalo miyo jogi koro yuare sana en kaka ginyalo share public loot. Mano gima godo suwa ni maybe koro maybe ang'ome nitie yuaro kid jogi a lot and vis-a-vis jogi gi pass laws, and laws gi all about it kaka ginyalo benefit themselves, it kaka ginyalo enrich themselves, to jogi ibo neno ka this is just one of them. And Adani wangis here, nothing will stop Adani. Gin joma ko pocha gimoro kamae, anything ma benefit gi, they give it first priority. Ngara man gi different opinion, jibro yuak sana 1 2 3, lakini at the end of the day gibro chwalo wach ma morongoa mokadhi kendo and give a very shameful ni with us a pimar Kenya kae ma an sure I believe ni wan gi capacity mondo at least gimoro amora wanya timo at our disposal. Kenya and get a lot of big resources both from Kia Lo Mwalo man